Piny owacho chano rango dwaro mar wito oko omenda michulo e kinde ma ng'ato dhi kawo kendo opande mare olal mondo kik jalut ombulu moro amora rem ndikore kaka jalut ombulu motelo ne yiero ma higa 2027. Jatend piny William Ruto ochiwo lendo ma kama e kinde manochopo e nyasi mar hingo higni 100 mar kanise mag Pentecostal Assemblies of God kata PAG, nyasi mane obage skul sekondar ma Nyang'ori e kaunti ma Vihiga. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Koloso e kinde nyasi mar hingo higni 100 mag kanise Pentecostal Assemblies of God, jatend piny William Ruto oyango ni dwaro nitiere mondo wit oko omenda mag timo kepo mag opande kendo mondo kik jalut ombulu moro amora orem mar ndikore kaka jalut ombulu. Tulikuwa tumesema wewe ukizembea upoteze kitambulisho, sijui ukifanya kazi gani. Tukuseme ndio usiwe mtu ya unapatiwa leo unapoteza kesho, unapatiwa leo unapoteza kesho. Tukasema ulipe. Lakini kwa sababu mmeuliza, wacha niende nifikirie hiyo maneno, pengine tuondoe. E kindego jatend piny bende ojiwo oganda ma pacho kae mondo tikanyakla mar kelo dongruok ne piny Kenya. We must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. Kaluwore kod chal mar thieth e pacho kae, jatend piny ochiwo siem ne ute thieth moriwo dispensary mag sub-county kinde ute thieth mamoko mosebedo ka kwayo jotuo ma ithiedho kadok dala omenda mag thieth mowacho ni osebed ka ichulo kod piny owacho kokalo e okumba mar thieth mar SHA. And I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble, because tayari tumeweka pesa ya kutosha kila mwananchi. Nyasi no bende noywayo jotelo mopogore opogore mawuok imbo mar piny Kenya. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi opuoyo jatend piny kuom nyiso chia makare e kinde romo mar United Nations General Assembly e boma ma New York juma mokalo. Komedo jiwo jodak e gwenge mag imbo mar Kenya mondo osir dongruoge ma piny owacho osebedo ka chwalo. Let us work with the president. He's involved, I can tell you, in a lot of peace efforts in the region, in the Horn of Africa. Kuna mambo mengi yanafanyika mabaya. Kujaribu kuweka kila mtu pamoja ni jambo la muhimu sana, na ndio kwa sababu tunasema tuungane, tufanye kazi pamoja. Governor Mavihiga oyango kaka jotelo ma imbo mar piny Kenya osebedo ka tiyo kanyakla mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny. Kako machielo jaod bura malang'ata Felix Odiwuor to jiwo rowere mapoko ka ombulu mondo ndikre kaka jolut ombulu. As regards future, I want to say, as a governor of this county, we are in government, and that's where we are, and we support you for what you are doing. You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless. Lazima tujiandikishe ili 2027 ukiwa na hiyo kadi yako ya kupiga kura, tutakwambia leader ni nani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Riwruok mar jotelo maketo sirkal tesre mong'ere kaka United Opposition ne obiro gi mbi kendo